To kopogore gi mano, to kobedo Kalonzo to bedo gi ng'ama chielo. To in an event ni kawo na Kalonzo, following ma Sifuna ok chanda, reduce ka Bungoma. Ja Bungoma ni ne pok omiyo Raila Odinga jaluo kura. And therefore, tiyowa gi William Ruto ok onego chand ng'ato. Waketo aketa wa acts in order mondo kik ng'ato many gima makorego. Mar ariyo, the moment mikawo ticket imiyo Sifuna, eh? I believe ni kogolo kuch Bungoma neno, to kuch auno cha akele camp ka. Onge amount of support ma kuch auno, Mkamba dwa wuok awuoka maler hach hach hach. Ni koro odhi miyo Sifuna kura to Kalonzo weka. Odhi go kona gi Kalonzo nene. In an event ni kawo gini mimiyo Kalonzo. Eh? Part mar Bungoma ni ok ang'e problem mage no, but I believe ni komi Kalonzo to jo Bungoma gi pod comfortable gi Ruto nikech nyiche gimiye. To ja Kisii ni tidhi tero kanye nikech jogi iketo negi cards mag options ni e wang' ni wamiyou. To narrative ni sani ok onyal sell. Koro emomiyo iwinjo an awacho ni Sifuna nonego ringe e ng'wene but I'm sorry nikech aneno ka Babu Owino gini to gisekalore. Narrative morengo uso kawuono, in in e studio, wan wan e pap. James Agri Orengo uro na, uso narrative mar dhi ting'o bendera. To mano be gima ose, jok oseketo go Sifuna. Sifuna yach, nyaka ochung'. Kasa adwa mede gimoro. Nitie wach moro ka ma ji mang'eny ok ne ir Sifuna. Sifuna ing'e ni is jumping the lane. Nitie ji ka moserito arita gini since 1990s. Joma chalo Kalonzo gini. Onge kaka sa dang' sani ni Sifuna dhi bed president ni Kalonzo dwa deputize. Ok nyalre. To dong' notimore kata 2013 kama ne Uhuru Kenyatta gi Mudavadi gini ne koro chiegni machiegni to ne gichikore ne Mudavadi. Mudavadi noserito chakre higni machien kucho 1980 bang' tho mar wuon gi 86 87 kucha. But Uhuru, Uhuru, Uhuru Kenyatta wachne opogore gi Sifuna. Uhuru ne nigi pesa, Uhuru be ne nigi support mag jo, jogot. Mano opogore gi Sifuna. Sifuna nigi a very big challenge. One, asakoni ka ni joma onego support gi pesa mondo ing'e ni nanyisi last time kane an kane siasa sani nyaka ibed gi gik moko adek. Kata messaging ma Sifuna uso ne ji jo Kenya oonge go. En en niya, en kur, siasa ma Sifuna goyo en niya, ni Ruto must go. Mano e siasa ma Sifuna goyo. Ok onyis ji to ka Ruto osedhi, ok okel solution ne jo Kenya. En mana ni Ruto must go. Koro oonge message mokelo ne jo Kenya. Oonge pesa, oonge message, kasto en owuon en kaka Sifuna en bende oonge gi ji. Mineno ka, Gen Z mineno wuok mawuonde gi, jogi bo go kata kura. Jogi go kura e Donge piny olokore ayako? Donge ji nyalo neno mbele? Ji nyalo neno mbele but ok sani. Mbele to ji nyalo neno but ok sani. Donge isewacho ni mbele? Wanyalo neno mbele to ok sani. Wawuoye gima sani. Yeah. Kar Sifuna kende ma ok nyal nene mbele sani. Ah, ah. But kor jomamoko tinyalo nene mbele. Wanyalo neno mbele but ok sani. Adwa ni iwinj. Ayako mano kelo e wach moro. Eh. Nowache ka wach mar pogo kura ma imbo mar Kenya. Yeah. Sifuna Oparanya kwano mane magore ka en pogo kwan pogo kura to king'iyo kit siasa madhi gore sani aliet kaachiel kod Ayako en siasa Ayako wacho ka ni sani Dr. Oburu Oginga ber kendo nyalo wuoyo gi jopiny ma ji winje to siasa minyalo go sani mar ng'wecha Owewe. to sani ok nyal Kamano. kaluwore kod yo midwa ni ji owuoth godo Yeah. otieno godiechieng' ji go buche ji romo gi ang'ang'o gini kamano kamano Oparanya king'iye sani gi Sifuna e koro ji oketore e mesa koro ji laro imbo mar Kenya Oparanya gi Sifuna uketo gi kama chalo nade ng'ama nyalo koponi koro iwacho ni on a fair playing field ng'ama nyalo golo kura ma inyalo wach ni ma oting'o imbo mar Kenya Oparanya osetiyo kaka gavana ma Kakamega. Oparanya sani en jatend migawo. Sifuna osebedo e siasa mar ODM mar jakom Raila Odinga. Kendo jomoko neno ka gima chal ka gima juok piny mar joma tindo ni bende omake. Sani kaka piny ringo gi temperature mar siasa masani. Asanyisi akoni gimoro kaniya. King'iyo Oparanya gi Sifuna labda king'iyo gi e mbui. Kaka ji support gi e mbui, tinyalo wacho niya, ng'ato pache nitie group moro ka group moro ka manyalo neno niya ni Sifuna nigi ngufu molo Oparanya. But ka kura ma koro idhi ga agoya ching kama, Oparanya nigi kura moingo Sifuna. Sifuna onge kata base. Oparanya nigi base. Political base Sifuna onge go. Nikech en noyiere Nairobi. Nairobi is a metropolitan place. Ok onyal nyiso ji ni Nairobi ka gola ne Sifuna odhi ochung' Bungoma. Kandui kama oaye constituency. Sama kata kura kata mana wat MCA ok onyal yudo. Koro ok ane ka Sifuna nigi kura moingo Oparanya. Mana kaka niwinjo Joja Lieto wacho ka. Mar Sifuna cha, en wadwa noringi mondo mi ji oserumo mang'eny, ji waves nosebiro ka mang'eny moingo Sifuna ni. To gidhi ma gilal alala. Yes. Oparanya osebedo nyaka governor. A whole governor of Kakamega. Mosebedo nyaka CS, not even one. Yeah. Koro an kikora aneno ni Oparanya nigi kura moingo Sifuna. En kama ne aduokie mar silent majority cha. En ing'e ni kik tere sani nogo kura, to ng'eny gi dhi gocho ne Oparanya. Alright. Yeah. Jaduong' Bati, Sifuna ni aparo ni kipenja to aparo ni en yien mi ichwako go nyoyo. To nyoyo no be ok bi chiek nikech obiro obiro rumo ka nyoyo pok ochiek. King'iyo siasa kaka obedo very keenly, ineno joma hype siasa gi. Jogi ok adwa nawuondi kata bedo na president alone kata kama nae mkutano. Oganda mineno biro nyisi ni sisi ni Sifuna go. Gin kata kama iyale no ok gidwa bede, gibi chung' e dho gate oko. To kitundo to gimoko kuomi ka chwe, gidwa ni itiekri kodgi. Winj. Ma e ganda madwa wer ni dwa luwo Sifuna. Kato Sifuna dwa no gisolne. Adieri man kende ma nyaka wayiere ni patwa kwadwa konyo loch mondo jowa omed bedo e sirikal mondo wamed yudo konyruok. Wan be nyaka wa rebrand. Aparo ni en gesture moro mimiyowa mondo watim ang'o? Wa hype the game. Wawe bedo abeda ni gik moko kawaida. Lakini kuma ng'weje no to dhiye to anto according to me pod anuonu ni onge. Nikech oganda ma samoro dhiro Sifuna chalo mana joma noneno diere Njindo Matiba koduogo Kenya ka. Kidwa pog Ford. Eh? Piny dung' mach. At the end of the day, onge kura. Koro Sifuna, an kama ang'eyo ni kata kochung' kawuono to kura no odhi yudo. En Bungoma kuma oaye no. Dynamics ma ineno ikelonu mag Oparanya gi Sifuna gini go. Gin gik ma mantie. Nikech kiduogo ing'iyo jodhok man kanyo go, kawo yuochwago. Gin jomoko ma be kata siasa ni be weno ok ochunogi. Gipogore dhok matindo tindo tindo mang'eny. Kama en go gadieri ni kopo nochung' to odhi yude kura. En aka gine kuma oaye no Bungoma kuno. This other side gin joma luor mane kindgi onge. Koro at the end of the day kuma nguso mipinge ker matiyo nitie ni joge mane nyalo chung' e ng'e Sifuna to mana kaka aseleri wawuonde ni the worst case scenario nodhi e debe the worst kato the worst case scenario ni wawach ni jo jogot ka oyie bede ng'eye kucha uno ni idhi wito matiende ni odhi biro ka ker kura moro man sisi watu wengi wengi sana hapa ning'e kuno kuma Matiang'i nitie cha kura no dhi duogo ka nikech jo Kenya jogi iyudo ka gi piako thuondi gi language moro ni wang' ni wan kodu to kotundo at the hour of need tiyudo kugo kona ja Kenya ok bi bedo kodi mogik jo Kenya wan tribal voting machines ichalo ng'ama kawuono inyisa niya ni ka jodala ose decide ni wan wadhi gi ker matiyo tinyisa ni koro adhi aluw bang' ma Munyoro aparo ni mbaka no kata kigoye otek ne nyaka kijanda ma pod riaga e siasa cha mbaka no ng'ama nyalo winjo onge But aparo ni ing'e ni for the last three elections Sifuna kata mana deliver kata mana MCA ma Bungoma ne ODM notame. Koro eto to kikora kaka nene gi yo manene go ata neno ni onge impact. Kata Peter Kenneth 2013 ng'ama nyalo paro Peter Kenneth 2013 Westmake yeah Peter Kenneth ne nigi kura nyowuo e Facebook noyudo ang'o yeah ma e chal gi mar Sifuna ni yeah. Koro eto en gima ok onego bed kata ni en mani kwan ma nyaka jowa koro go. Mana kaka ne jaduong' Aliet, chwan ma nyaka koro jowa go. Jo ODM kik kawe for granted. Nyaka giwuog oko. Ok gikawe for granted, ok ochunou. Kawinjo kaka wuoyo ka gino ok ochunou, ok No, obadhou. ok wanyal Gimoro nindo. mathin to koro ji No, dok ing'e ni ok inyal nindo kata ka ng'ato soki ni kiny ng'ato bi soki gi kede. Iling' kata ka no ng'ama thin mok inyal goyo. Dong' nyaka idikne e tiendi. Igone tiendi piny to wera ni dwa chanda nade mondo iyud kaka. Yeah. Koro jo ODM kik kawe for granted. En niya, ok wanyal yie. Okay. Nitie seche moko monyalo loko ji achiel ariyo. Koro ji achiel ariyo go ema ok wayie oloki. Koro mano omiyo wacho ni kik jogo kawe for granted. To ok niya, ni nitie wave ma en go. Oonge any wave. But issue mar Sifuna ni aparo ni un right mondo okele ka mondo wakete e it oganda mondo one kuma odhiye. Atimo mos ni ok wabedo gi Modi ma pok odonjo nyaka sani. Yes. To nowinjo bed ni en ka en Lolinda Mwananchi. Yes. In ma pod iwuoyo e Linda Mwananchi onge momiyo Modi onge ka. Ne Linda Mwananchi ndio osebiro. Oda. Kwa iwinjo. Okay. Iwinjo jaduong' Bati. In ero pod iwuoyo e wach Linda Mwananchi. Anyalo nyisi ni kane ikawo thuoloni iwinjo governor ambitions mar my brother Babu Owino. Chien kacha the last 4 months wuod dalana Babu nosebedo governor ma Nairobi. Chien kacha dweche moko ang'wen mokalo. Sama wawuoyeni ok adagi nikech ok a Nyasaye. But anyalo nyisi ni onyalo sweat nyaka kama rach. Nikech narrative no koro onge. Ing'e ni sama isewuok ni in e public figure, koro ji nyaka koro non tiendi, iwacho mantie gi maonge. Linda Mwananchi kama Sifuna nitie ni. Gicha, mana kaka winjo jomoko bolo ni ODM dwa dong' party mar onagi. Linda Mwananchi ni ochomo kama dhi dong' Bungoma. By extension Trans Nzoia. Ok adwa nawuondi. Nikech the narrative ma ibiro winjo ka ji penjo niya, ni un un ng'a ni sisi ni Sifuna. Koro sisi ni Sifuna. Babu be ni kwa sababu ni tabu. Koro ipenjo jogi ni e kamba achiel. Narrative gi en mane? Koro Orengo be gima pod de facto anuoyo. party lead. Gima pod anuoyo madwa nanyisi Bati. Ni akwayo oganda na mar Luo ka un ka. Luonguru jotend Luogi mondo ging'e kaka gika Jaluo dwaro. Mokwongo nyaka gi engage Jaluo constructively nyaka grassroots. Moso kwadhi e discussion gi sirikand ker matiyo. Ok onyiso ni waonge kuno. But gibed ni gi represent, gi negotiate gi gik ma japiny onyisogi. Jopiny feel ni they are part of that discussion. Mano is what I feel ni onego bed ni oganda natimo. Mar ariyo, ok adwa nawuondi. Nitiere gima ji osebedo ga ka paro kuom chambwa mar ODM. Ji pod fail, nitie joma fail ni nitie kuonde mane thuolo okayo gi e process. To kok udhi we engage jogi personally, to eka miwinjo ka ng'ato tiyo gi language moro ni party, Bi Gladys Wanga gi ng'ane goburu gi nouso party. Iwinjo? Aya mar adek, onego bed ni oganda bedo kong'eyo. Otim kodgi chata kuonde ma gintie gi oganda na mane loch. Mondo oganda na gibed gi, ka ging'eyo gigo ma gitimo e sirikal gi kaka gibed onego bed treated. Nikech one, iyudo ka narrative moro iuso tiuso gi jogo ma duiwa. Ni kawuono wigi odhi owil ni Raymond Omolo daktari en PS mar internal security. Sani giloke ni the head of goon. To kendo iyudo ka oganda na be massage egos gi ni giwacho ni Raymond Omolo ema uso timo ang'o goon. Macha is a state officer. Is not in anywhere near that thing. If anything, Docket Moran is about law and order. And that guy is an elite. Tiyudo ka gigi, ka josiasa ok nyal come out mondo ogo mbaka go gendewa matindo. To they buy into the narrative. Nikech iyudo ka gigi iuso negi over cup of tea. Iuso negi komigi transport stipends. Iwinjo? To jowa, nyaka wabed leadership wa moso mar ODM. Nyaka nyisgi ma. Oburu nigi advanced age. Nitie gik ma we don't expect Oburu notim. In my family, nitie gik ma liet, aliet ka liech ma babana. Ok onego bed ni timo ka I'm there. Kopo ni wan gi rapo. Gladys Wanga and the co man piny kani. Nyaka gi blend go oganda. Giwe ongosa gin France, to jomoko to sijui ni kure, ni UK. Ok inyal telo ne oganda man UK to in in France. Mago gik ma nyaka bed in black and white. To kwatimo kamano to wadhi konyore. Mar adek, iyudo ka ging'iyo gik ma Waziri Mbadi timo. Iwe ni Waziri Mbadi kawuono ODM. To kwaringe ground watemo uso the narrative ni adier wang'i the impact mar sirikal matiyo. Nikech gik ma Waziri Mbadi timo ok gige. Otimo for the benefit mar oganda mar onagi, to otimo for the benefit of the government mondo wamed bedo gi sustainability. Tiyudo kidhi e ground to nitie ng'at moro ma uso narrative ni Mbadi will want to take an age. Mbadi koro telonwa. Wawinjore? Koro magi gik ma jogi nyaka go Nitie mbaka. gima rach ka Mbadi otelo. Onge gima rach. And ang'o momiyo- Tiyudo ka nitie jomoko ma feel ni kidhi kanyo to ni koro kia ang'o midwa ni Embakasi South nyaka lor. Kilifi nyaka lor. Kilifi wadhi e 22nd. Abro invite jaduong' Ayako. Wamakre uru wadhi Kilifi. Okay. On 20th, on, I mean on 23rd, onego bed ni wabedo Mombasa over the same. Nikech oganda na nyaka puonji, oganda na nyaka konyre. Right. Yes. Koro mogik, koganda na mane political space ma chambwa en ODM, dwa ni Ruto bed re-elected nyaka giwuog oko. Okay. Yes. Ayako nitiere gima owach ka ni ka ng'ato dwa wuok ni tiwacho ni ng'ane dwa lidwa luoro moro betie sani iwacho ni Oparanya obed jalup jatend piny William Ruto nyiso ni en ema koro bedo machiegni ahinya gi Queen Nyaibie. Yes. Mapo ni gimoro otimo Queen to chik yiene mar idho malo ang'o mamono nitie gima rach mamono oganda Luo bende gie sani sama pod ing'iyo pinyni strategically ang'o mamono joma ni jo ODM ne wach mana ni achiel kuom oganda nikech kaka ing'iye iwacho ni ODM nyalo dong' iwacho ni nyalo dong' party mar Mar joluo. Kopo ni onyalo dong' party mar joluo ang'o mamiyo jo mawuok Nyanza ok nyal chung' motegno ahinya mondo gin bende gi position themselves ma kopo ni gimoro nyalo betie ni kata koro jatend piny wacho ni a to koro kama chope ni adwa ni mondo ang'i to aneno ng'at moro mantiere ng'eye mani machiegni ka ayako ang'o matimore joluo onge gi kura koso giwuok oko mar go kura Ing'e ni kiwacho wach ni gima nowach wach Oparanya kawuono cha. Macha ne a political tool. Yes. Mane idwa tem godo Sifuna mondo imiyo wiye mondo oti, mondo pache oti ni to ka ginyalo golo kendo ng'ato ka wadwa winjo pach jo semej kayuothewagi ni to ka wadwa golo ng'ato kargi ka Yes. to ang'o ma gidwa wacho. Yes, ang'o ma gidwa wachonwa kaka joma nie broad based government. Yes. Ma gin bende gintie gin gineno benefit margi. Yes. Ni to kopo ni wagolo wuodgi to gidwa wachonwa ang'o. Ariyo, Yes. ok ane gima rach kata kopo ni Oparanya ma jo wa ma jo ODM ogolo. Nitie weche ka mang'eny. Being ni en a deputy president, ing'e ni ka wabiro wabedo piny kaka oganda kata kaka jo ODM, Yes. ni wabedo piny ni wawuoyo gi jo UDA ni waloso sirikal. Nitie weche mang'eny ka ma nyaka wayiere. Maka ne mana jomoko ariyo adek mag jo ODM manowacho wachni. To nitie kaka jo ODM samoro biro bedo piny kanyakla matim resolution margi mawach niya, mae kaka wadwaro. To kapo ni en wadwaro ni en ni wadwaro deputy president to samoro giyie no Oparanya ma gidhigo to ging'e gimomiyo gidhigo Oparanya. Kata onyalo yudo niya en aena wacha wacha manochagi sani to nyalo mana dhi kamano ma be chak rum ma ji dong kata ndalo mane jakom dwaro president Martha Karua gine deputy president jakom nomiyo ji lemo migawo migawo kae ministries ma jogi nomi to Oparanya omi nosamiya miya ji nyaka Orengo matine nolokore go jako ringo ng'wech ma ketho chama ma jakom ni gin e jok mane jakom oketo mbele ni samoro kopo ni gidhi giloso sirikal to jakom ne ni kodgi e gini e front line. Right. Jaduong' Bati, adwa miyi gimoro ma very fast. Very fast ka watieko mondo Ayiere gi jaduong' Ayako kaka owacho. Wich kuot ma jaluo nigo oseduokowa piny. Ka jaluo nyalo hakikisha ni 1.2 index vote apathy manotimore the previous election ka jakom ringo. Kata iduogo iyombowa gi 200,000. We have the reason mondo miwa namba 2. Mano gima nyaka wach on affirmative. Then power games. Ombulu mar jaluo kopo ni watim gimoro strategically mondo mi ombulu obed okaw thurwa. Wanyalo clock 6 million votes. Man is enough. Than gamble gi gik machalo moko ma Julia ochunge Kalonzo. Ka Kalonzo mi thuolo to kia running mate. Mudavadi ochunge Jeremia Kioni. Ka tundo of the hour ni nyaka station ma Kioni goyo ombulu Mudavadi ok oyude kura. Jodalawa nyaka make sure gibed gi town hall mag oganda mar ODM mondo onyisgi gima gitere mesa. An under my platform komiya thuolo. Gidhi gi demand namba 2, omi ng'ama inyalo mi, kinyalo mi Waziri Mbadi to miye, kosemiye to wadhi wang'i ni ere kaka votes manoringo oko ka wadhi kete basket. Mondo wa balance kura kuma idwa dhi gole kama idhi kawe kom Kindiki. Yes. Ayako wachni mogik. Okay, anyalo wacho ni sani pod ok wang'eyo ni tang'o madhi timore mbele kacha. But wan kaka oganda Luo, mana ka jaduong' Aliet owacho, wan kaka oganda Luo nyaka wang'e gima wadwaro. Kendo nyaka wawe wach moro niya, ni waneno jomoko molo kaka wanenore wawegi. True. Nyaka wan ema wakwong wanenore namba achiel. Mako gik nikech kata kwa wacho ni wadhi miyo nani Oparanya. Oparanya deputy president. Obviously lawyers kata kapo ni compare kura manyalo wuok Luhyaland kabiro ne Ruto gi manyalo wuok Luo Nyanza kabiro ne Ruto. Yes. Wadhi bedo kod gi kura mang'eny mologi. Nikech wan okay Nang'o to nusewacho ni Sifuna en tago ma miwang'o godo wich mane joma awacho miwang'o kura wich. madhi ya Nyanza dhi bedo mang'eny molo kura moa kocha. Yes. Nikech mokwongo ni gin ok gigo kura kamoro achiel. Gibiro pogo kuchgi go e dhoudi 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 kasto wan wabiro go marwa kamoro achiel. Koro kopo ni jo oyiero nobedo piny moneno niya wuodwa nie moro ng'ato ang'ata ma gineno noromo. Sani to ok abi wacho ne gi ng'ama biro nyisogi ni kopo ni gigine to giyier ng'ato. Gibiro bedo piny kendgi ma gine ng'ama oromo. Alright. To kopo ni otamogi, wanyalo konyogi gi paro. Nikech wabe wang'eyo joma nie sirikand Ruto ka, joma tiyo gi joma ok ti, joma nyalo terowa kamoro gi joma nyalo duokowa chien. Koro kogik ni chieng'no ogik ni ywaruok otamre giyware gitamre yudo ng'ama gidwaro, wabiro nyisogi ng'ama oromo manyalo tero joluo kama joluo dwaro. Nyakwa gi giko mar twak mar ratiel. Ka opo ni ywaruok ochopo. But wach maduong' mobedo wuok ka e kind Liet kaachiel kod Helton en ni nyaka koro jaluo herre mong'eyo gima odwaro. To kendo kik wich kuot, kik neg apoyo e gono. Nyinga en George Bati. Oriti masani.